machiegni weche mag tuke. Duol mochung' ne tuke mag Olympics e pacho ka NOCK ochako chenro mabiro tiego kendo jojo ng'wech mag mita matindo tindo mag aputh njiri mag tiego gi motelo ne piem mag Olympics higani. Tiegruok biro mago kidienje mar mita 400 miringo gi ji 4, mita 400 miringo gi ji 4, mita 400 miringo kod ji 4 mag wakeini, ka tiegruok mibiro bag e lap tuke manyayo kendo chakore kadhi nyime. Tiegruok go itayo kod kocha Mwaniki Mlamba kod jolony mamoko mabiro keto mabith lony margi e chako ringo kendo tieko ng'wego maneno ni piny Kenya obedo kod sulwe ng'we matindo tindogo. Excited for this encouragement from National Olympic Committee of Kenya. It's a great inspiration to me, especially as I'm going through my life in athletics. To all athletes who are in this camp, I can see from their faces, the reactions, they feel so happy, and it's a great thing, and I encourage the committee to continue with that support. It's a pleasure. Yeah.